president as a unifying factor. En gima onego bed ni kelo ji kanyakla. Pacha moro nyisa ni ka wachako kaka wachako ni wada pogo jolemo e kidienje mopogore opogore, to gikone jo Kenya ema wadhi timo nade? Ema wadhi pogo. Mar ariyo, kisomo Article 18 wacho ni there shall be no state religion. En aena sentence ma en aena achiel kamano. Taparo ni kae waterowa e gima iluongo ni spirit of the constitution. Kech aparo ni jogo mane ndiko constitution ni, gima ne nie pachgi, Victor, ne ni ne gitemo mondo mi kik wadonje e kiwango moro ma koro wakawo lemo ma waketo mbele ma koro umo gik mamoko. Kendo ok en aena lemo, to wayudo ni en a particular religion ma wawuoye ni gin jo-Kristo. Koro ok ang'eyo ni jo-Islam, ok ang'eyo ni jo jo-Budhi, jo-Budha, ok ang'eyo ni jogo ma ok gin jo-Kristo to kargi ni kanye e sirikal mar William Ruto. Omiyo kanyo aparo ni onego bed ni ging'iyo ahinya. Victor, in kod an kod Fred mane studio ka gi ji mang'eny mane nitiere Kenya ka e higni mag 90 kibiro nyaka higni mar 2000. Kinyalo winjo maber kapod wan e bwo telo mar mosenindo.